Seneno oseng'eyo lakini okiani kanye pod bi beda surprise. Describe ane babani kipimo ne ng'ato wi babani nyawacho ni iluonge gi nyiwacho ni nyinge Henry, yes. Henry en ng'ama chal nade? Henry en ng'at muol ahinya, muol excess. Henry en ng'at muol, Henry en ng'at ma ok ohero dhawo, Henry en ng'at ma hardworking, Henry en ng'at ma oluoro ji kendo ohero miyo ji respect of whether itin whether iduong. Henry en ng'at mohero nyithinde, Henry en ng'at ma oketo family ne forward always. Henry en ng'at mohero Nyasaye, Henry ne ng'at ma ohero min gi nosenindo lakini Henry nohero min gi ahinya. Yes. Erokamano. Kapok awe mondo koro wagi wuoyo e kamera ni mondo imi babani Father's Day message wasomana mapiyo piyo moko kuom ote mag Father's Day maseyudo kendie. Brian Adede kawuok Ludhe Dongo wacho ni oro ne babani Erika Dogo happy Father's Day ka intiere Homeland. Wisdom wacho ni twak mar mine nyalo is lit. Erokamano ahinya. Sophie Michelle ka intiere Nango Center. Idalo babani ka intiere Kawambo.